to wangogi, for it was by design. Kopo ni ineno gitere ng'wech ahinya, makoka gichiwo ka joma nyoni e polo, gilor, makuri neno ka gazetment, otim kawuono, ichamo muma, budget oseket negi, ne ni theth osetieki. Duoko ne oseng'e. Joma ne tedo kamoro, osetieko tedo. Oselos ndara. Koro mato gikone akoro wewe timang'o. Obia nekech Wetangula ok ka nyoya e polo tieno manyoro. Nyoko nindo kucho mochiwo kawuone kobiro eka gifwenyo ni gini en commission ma important manyaka ter piyo. Nikech kata mana kama chandruok nitiere, National Labour Party ne wacho ni nying mane minority leadership notero ne clerk mar National Assembly. No gol nying Augustus Muri. Moket nying mar Koke Muli. Yes. Mandalo moko bende to elections mane gidhie to Augustus Muli emano yombe yiero. Mandalo moko aparo ni nitie achiel kuom jogoro mar NNP mano wuok aicha gi leader of minority National Assembly masani Junet Mohamed. Nitie kaka ne ogweny gi iye kanyo. Koro biro koni ni Jed wacho gimoro kapok wacho to biro koni mana kama iwinjo wacho niya. Kopo ineno ni IBC ni otere mapiyo molose mapiyo. Tutugo serumo. Kiswahili moro no puonja matina ja uma beto weano ukiona via elea jua vimeundwa. Ingeni gima ji ok wach ga pile niya kani neno kata ndalo mane timo audit kata BBI gima ne BBI temo kiwa ingeni pachi ji niga e commission niko waketo commission to abro bedo gi transparent elections to wigi ji will niya nini tiere secretariat mosebet kache chamo go touch monge gimora mora magina implementers jogi gin mana jo policy to policy kae ema focus nitiere to BBI ne wacho ni total overhaul of IBC mondo ing'eni to shida mantiere IBC en kany kech systems kato pod nitie kate dhi nyiew mana ilongo nango kits mag elections ka nyiew odonjo on the election day to ngama implement gitu sebet IBC igni 20 onge gimiloko sini akapok wadhi yweyo matin ning'eni adwa mna miyo jopiny rieko